ma Migori dhi keto mita mag pi ne kisimbe ma okuny e kor gwenge ma oyangi ni dhi konyo joma tayo kuonde uso pigo e rito masindegi kendo bedo kod yuto matin. Jo Juma nigi ler mathoth kowuok e kaunti ma Migori. Atamalo 48 mag pi ma piny owacho mar kaunti ma Migori chiwo ne jodak e bombe kaunti ma Migori okelo omenda ne piny owacho nikech moko ikwalo ka moko bende koro pukore. Gino mosekelo pek e chiwo pi ne oganda. Pek mar chiwo pi ni bende osenenore e kor gwenge nikech rem mar oganda e rito pige mokunynegi kod piny owacho. Migawo mar pi e kaunti ma Migori koro biro kod okenge mopogore opogore mar rito pige ma oger kod piny owacho. Onyo mager ne jotich matiyo e kambi mar Miwasco ni ng'ata mano yud kokawo pi motero ne ng'ato e dala ne maonge mita wabiro kawo ne atwa mager. Kendo wadwa ni ji temo tiyo gi pi, wajiwo jo Migori tem ng'ata man gi bil mar pi dhi chul, kech kichulo ushuru mane kigero kaunti kende ka kini chak yud pi. Jatend migawo mar pi e kaunti ma Migori Christopher Osana wach ni gidhi keto mita mar pi ne kisimbe go ma okuny kod piny owacho e kor gwenge mondo jogo matiyo kodgi onyiew pi e nengo ma oyweyo. Ka omenda ma oyudi idhi tiyo kod kamiti mag pi ma oyier kod jopiny e rito pigego. Waloso yo mibiro migodo jopiny pi ka gichulo pesa matin marito pi, ma ka pi okethore to gichak girit nyaka chieng' moro sirikal bi gi bajet. Idwa ni pi kokethore to sano pesa nitie miloso godo gik mokethore go. Rosana wane pige mathoth ma piny owacho koro osebedo ka kunyo osebedo kokwamo nikech kamitis matayogi ok osebedo ka yudo omenda ma ginyalo tiyo godo e ritogi. Ka gitudore gi ofisas wa mag kaunti biro guide gi kaka gitiyo gi pesa go maonge pesa mabiro dhi ofuko ng'ato mak mana rito pigno. Migawo mar pi e kaunti ma Migori wacho ni ikomenda ni gidhi nyime kod gero pige marom 60 ma oting'o pi makaramu ma igero kod omenda marom milioni 3. Tumekuja kuhakikisha kuwa kontrakta ameanza kazi, maji iwekwe, tufungue kichinjio chetu cha Karamu. Kitu nilikuwa naomba watu wetu ni kuwa wakuwe wavumilivu na tuelewe kuwa sheria lazima ifuatwe kwa mradi wote wa serikali tunaofanya. Approximately we are having around 67 water projects that will run throughout the county, and we are planning to do quality project. Pini makaramu bende nyaka sani koro gedo mare dhi rume kinde mar dumbe 2. Kori geno ne dhi konyo e tieko nok mar ma bende koro osebedo e gwengego kaachiel kod kata neno ni kar yang'o dhok no mar Karamu ma osebedo kokwam nikech onge mar pi ochako tich. Jogweng' manie area ne bende pigni dhi konyo. Wadhi keto tangi kata mana kiosk machiegni kodgi kuhakikisha kwamba maji haya ambayo yalikuwa yamekuwa kero na kusimamisha kiwanda hiki kisifanye kazi leo hii yamezinduliwa. Na mradi huu wa maji umetengewa milioni 3 kwa ajili ya kufanya equipping ya maji katika kiwanda hiki ili tukaweze kuanzisha uchinjaji wa nyama hapa. Ogande kaunti ma Migori jiwo mondo koro kony rito pigego mokuny kod piny owacho kendo gichiw lipot ka gino ng'at moro amora ma bende kwalo pi. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Jopur mag pamba